mabende wachako koda wachno romano mar siasa kuma jatend piny William Ruto okwayo kweth mar Azimio mano One Kenya Alliance mondo omiye thuolo mar tiyo ne jopiny kowacho ni okoikore mar dhi nyime kod goyo siasa mano mar chuogo lemo ne jotelo. Jod bura mago mag Kenya Kwanza gie sani ni bende wacho ni jo Azimio ok bi chunogi kod twak ewi weche mabende ok gidwar. Kaka Kristo wino leronwa, jod bura okwayo jatend piny mondo kikie chenro mora mora mar baro piny owacho mare gi kweth mar Azimio. Bila kumsahau jatend piny Dr. William Ruto osingo mathegore kod weche mag siasa madhi nyime pacho kae kendo keto mahino gi duto chenro mag dongruok kaachiel gi duoko piny pek mar ngima. Mimi sitakuweko katika hiyo mpango ya kuendelea na mambo ya viongozi. Mimi kazi yangu sasa nimeajiriwa na hao wananchi niwapangie barabara zao, hospitali yao, mambo yao ya kilimo. Ruto oparo ne jo siasa ni kinde siasa ne orumo tarik 9 dwe mar aboro higa mokalo kendo kwayo gi mondo gitine jo piny kar siko goyo siasa. Haiwezekani ya kwamba baada ya uchaguzi miezi 6, 7, 8 bado tunataka kurudisha hawa wananchi kwa mambo yetu ya viongozi. Jatend piny odok ne piny owacho mar Kenya Kwanza ewi seyo kaluwore kod pek mar ngima ka olero ni piny owacho mare oseketo chenro mopie mar reso uchumi kaka miyo jopur mbolea kod kothe e nengo mogonyore. Tulikuta bei ya unga ikiwa 230. Saa hii ilifika by last week 170. By this week tukienda mbele mutaona bei tofauti tofauti tukielekea mbele 150 ikiteremuka. Ruto onyiso geno mare nengo chiemo kaka mokwon dhi dok piny e kinde mabiro ka onyiso Azimio ni ng'anyo ok bi kelo fung'ruok ne jopiny. Njia ya kubadilisha Kenya na kuhakikisha kwamba chakula inapatikana sio kuweka sufuria kwa kichwa na kwenda maandamano barabarani. Ni kuchukua mbegu na mbolea uende uandamane kwa shamba yako uzalishe chakula ndio tupate kuondoa njaa katika taifa letu la Kenya. Siasa mag Azimio kod Kenya Kwanza bende okodong' chien ka jo Kenya Kwanza oramoni ok gibi loso serikal mar barwa bar kod Azimio. Mambo ya nusu mkate, mambo ya handshake, mambo ya BBI, lakini mmesema tujadiliane. Jo od bura mag Kenya Kwanza mane oteno jatend piny e limbe mare kaunti ma Meru osingo mar chung' kode ka ginyise mondo chung' kar tiende ewi buok ma ikelo kod Azimio. Kwa hivyo wewe ni president wetu yule tulichagua, na wale watu wanakuletea nyokonyoko au watu sisi tutandikwe na wao tukiwa raia. Wakisema hakuna nusu mkate, wewe kaa na ile upanga ulipewa na Uhuru Kenyatta na usikate mkate. Huo upanga ulipewa ya kukata mkate kidogo kidogo ya kila Mkenya, lakini sio mambo ya viongozi. Jotelo gine loso e kar chung' od bura ma Gembe North e kaunti ma Meru e kinde limbe mar dongruok ma jatend piny e kaunti no. Jatend piny oyawo ayanga chenro mar kongo apaya ma Kaelu Kamkunji Mauti mabor ne romo kilomitas 12. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. E wach mabende osekelo lit